Kachendo e gwenge mopogore opogore e pacho ka Lydia. Kaluwore kod oro ma ogo tach e thur ka, jodak ma Baringo kod Pokot koro ywago lal mag jamni gino ma koro chunogi kendo ni gidar nyaka e gwenge mag Kapedo ma arita kwe be ok osebede maber. Wycliffe Ooko nigi ler mar wachni kaka jopiny go sandore kamanyo pi kod chiemo. Jokenya mathoth, ahinya to jopith jamni omoke achiedh nade. Achiedh nade mar oro kod kech. Chiayo tho gi riyo ka jopiny to kech onuro. Counties ma nyandwat ma ugwe mar Kenya, midhiero ne osemayo ji muya ka jopith jamni onge kod geno mar dhi nyime gi dak. Aoche oseduono, lum bende ne otwo kinde manene. Hatuna mali mzuri ambaye tunapata maji ile safi ile ya mfereji ama ile iko kwa tanks. Maji yetu hapa ni hii maji ya kuchimba hapa tu kwa mavisima. Tuna share hapa, kuna kisima inachimbwa. Upande hiyo wanyama wanakunywa maji. Kaluwore kod mano, moko kuom jopith jamni mawuok e gwenge mag Mogotiso, Tiati, Baringo South kod Baringo North winjo pek mar orono ka gisani chunogi ka gidar kendo gidhi e gwenge mag Kapedo. Gweng'no mar arita kwe oserochore e kinde malach. Jolony yango ni lokruok kudho mar lwasi ema okelo midhiero ka jotelo jiwo jopiny mondo onywakie pitho mag yien. Tuone vile tunaweza kupanda miti. Ndio tukipanda miti tutakuwa tunabadilisha hali ya hewa ya hii nchi yetu. Koth ma oserem chwe kuom kinde malach osethiro chenro mag pur ka jodak ma Baringo kotelnegi gi jotendgi kwayo chiemb kony kowuok e piny owacho. Tunaomba sana tuzidi kuongezewa, tupewe chakula kwa sasa. Tunaomba chakula kwa sababu ya wakaaji wa Baringo, watoto na kina mama. Gie sechegi, kwan jo Kenya ma oro obembo osechopo milion 4.3, jogo duto moketo geno kuom piny owacho e yudo resruok. Wycliffe Oko, Ramogi TV.